kine maber ma indie ntieno mar kuku mar wach kodan Jeff Lumbaka. Sani eri warango weche go kuma giyiero kwang'yo ikruok ma IEBC nitiere godo ka achiel kod gik mopogore opogore ma duond od buche wacho. Odiochieng' ma kawuono antiere kaendi kod jagoro mar duond od bura achiel ma pacho kaendi obro nyiso ni en duond bura mane to obro nyiso achiel kachiel ni gin kaka duond od buche gineno ka IEBC oikore weche mag yiero e yo machalo nade. To weche mag kue bro bet yo machalo nade ka oganda pok odhi e yiero, ka oganda ochopo e yiero ka achiel kod tok yiero. Arwaki studio. Erokamana nya mosi kendo agoni rokano kuom kauthulo mari mar bire studio mar Lolwe. Moso oganda mondo nyisi gi nyingi ka achiel kod duond od bura mabende ine jakoro mongiro. Erokamano. Oganda wa anilonga ni Omondi Koyo, ane jagoro maduong' mar National Liberal Party, awuok Homa Bay, Kasipul constituency, West Kasipul ward. Kamano. Erokamano nya Omondi Koyo. Omondi arwaki studio. Gima dwaro mondo achakore achiel kachiel ne wabedo kodi ka endi chien kocha chande kane pok wadhi e weche mag welo. Sani eri ne welo orumo maber kendo ageno ni sani koro oganda osechorore nyime kendo IEBC osegolo nying oganda. Kaka achiel kuom jok ma bende nitiere kod duond od buche, inyalo wacho ni kalure kod kaka notimo party primaries, inyalo wacho nade? Jaduong' Jeff, wan koro kakora National Liberal Party. Nwatimo welo mar chiwo tiko achiel kachiel nikech kalure ni chama ka chama nitiere gi katiba mare. To wan katiba mar National Liberal Party. Yes. Part of it yienwa ni mondo wayier ng'ano ma waparo ni kare. Ng'ano manyalo timo bendera mar chama, manyalo kelo kom, obed mar mjumbe, bed mar gavana, obed mar kom mora ma oyien timi yiero. To okadwa wewi chama mamoko nikech ng'ini chama ka chama gi chenro mar kaka gitimo. To gima in gi an wang'eyo ni ne waneno yuago kod mudo lak kano owuok e kinde moko banda kane jitimo yiero sana e chama ariyo ma oganda wa wacho ni chama madongo. Kamano. To nyalo wacho nang'o kalore kod wachno ere? Paro ni kaka political parties bende nitiere kod capacity mar timo party primaries. Nikech waneno kaka cheno ko jatungni nobedo koni kod kocha wacho ni ne oganda omudo lak. Iparo ni kaka koro norumo moneno korumo kamano. Paro ni pod nitiere kod oteku mar timo party primaries koso wach ni onego duoke ne IEBC mondo mober ka timo no party primaries. Kato bedo ni une mutayo duond od buche mago. Mokwongo jaduong' Jeff, IEBC ok nyal timo ne political parties yiero mar nominations. Ang'o meme wacho kama nikech ng'ini nominations mag political parties. Yes. Parties are institutions mar governed by their own constitutions. Yani en riwruok ma wantiere gi chike ma tayo yiero mar chama. IEBC onego beni en kachande kaka jathek. Maka kasani den neno ka weche mang'eny no dhi IEBC. Yes. To kano se yal gi IEBC ma IEBC ong'ado wach to kai wach ma IEBC ong'ado cho ineno ko kumori no chako yien mondo dhi e yes. Ma en jok nyal timore kama endi Jeff ka kiny ni IEBC mano timonwa yiero. Sama IEBC otimonwa yiero ere ka kubro chako bedo jathek. Ok nyal bedo mayot. To ka aduogo penjo ni wach mar ka wan gi capacity ka wan gi teko mar timo yiero yo mayang kendo yo makare. Parties nyalo timo yiero yo makare. Chandruok ma wan go maduong' sana kaka political parties. Yes. En ni nitiere pesa mas katiba wacho ni chama mora ma obedo registered in the Republic of Kenya onego beni nitiere na namba ma wanyalo yudo kaka sani wadhi yiero e ombulu molut gi nying mar chama. Kise yudo kura molut gi nying mar chama ni onego beni nitiere pesa ma wayudo mawuok e agulu maduong' mar sirikal kowuok e National Treasury. En atamalo 5 ewi 100. Yes. Pesa ni ndiki go duto te onego beni chama ka chama nigi pesa moro makani maginyalo timo godo weche mag yiero kachiel gi timo gimora mora mar party. Tiyudo ni serikal okosebedo kamiyowa pesa kaka chik dwaro. Ma kata sani endi wantiere gi riwruok mar mwaluongo ni committee mar political parties liaison committee. Yes. Wasebedo ka wawuok, wasebedo ka romo gi IEBC, wasebedo ka romo gi jandik buche mar chama. Mane wasewinjore ni in the next financial year kochakore July. Yes. Pesa ni bro gole mondo mi political parties mondo wabeni wanyalo timo chenro mag chama kalure gi pend chike mar Kenya. Kamano. Koro wacho ni ng'ikruok bedie ka omenda niri ok gimiu godo chon, pok gimiu godo ni odeko kosopo gimiu godo deliberately ni ogidwa miu godo. Ok wasebedo kwa ng'eyo gimomiyo sirikal ok dwa chiwo pesa. Nikech chik wacho ni 5%
of the total budget Yes. Beni political parties. To iyudo ka pesa ni endi sani endi jogi noloko chike moko notere bunge magi wacho ni koro ni sani endi nitiere kiwango moro ma ng'ato nyaka chopie ni mondo kami pesa ma opogore gi kapok ne wayudo the new constitution in 2012. Koro ne wacho ni mondo chigi mondo logi mondo kasa ma wantiere gi pesa mwase ikore maber to yot mondo koro wawach ni wapango nikech mondo timi yiero Jeff it is very expensive. Odwaro pesa mang'eny kabisa. Omiyo kata ka neno ka nitiere ywaruok e ODM kata ineno kata kuonde moko ni wacho mondo gidogi tim yiero. To chama ywak ni waonge pesa. Kech mondo chul agents, mondo tim printing of the ballot papers, mondo tim weche moko ma I los mchendo ge kuduto te mabede yo makare oken gi mayot pero ka unenya omondi mako to nyisani un kaka duondo buche kapok wadhi e IBC sani rwang'eyo ni joma mokalo ne IBC nitire kod joma makende mane giwacho ni election preparedness ging'iyo kaka giikore ne yiero mar dwe mar aboro kapok wachope mar IBC ikruok margi gi gik muneno ne ok giikore godo maber un kaka duondo buche wikoru e machalo nade ne yiero ma oganda dhi dwe mar aboro gin okenge mage muketo kare Jaduong' Jeff okenge wasiketo mang'eny kendo wasebedo ka waromo gi jogo mane wawalo kachiel kata jogo machama moko no walo mondo dio oting bendechgi sama koro wadhi e yiero dwe mar aboro achiel kuom gigo ma wasetimo ne wasewuoyo gi aspirants mekwa kendo ne wasenyisogi ne waseketo luongogi mane gise sign giluongo ni code of conduct code of conduct ka nyiso ni in jalo madhi laro kom moro amora kamoro amora ma intiere Kenya kar gi otiko mar chama ma kata otiko mar chama machielo chik otwei ni intiere gino manyaka itim maka okitimo kamane to mokwongo wan kaka chama wabro ndiko ne IBC wanyiso IBC ni certificate mari mane wami chande wan kaka party sani ndikoro okina chiel kuma to ka mane nditimo kapok dwe mar aboro chopo wanyiso ni okibichope debe mar ariyo sani ndi IBC bende nosemiyo aspirants duto to jogo madhi laro kombe mopogore gibe nosemigi that code of conduct mowuok from the IBC nitiere sheria of elections law manyaka ng'ato ka ng'ato luw wan kaka political parties wasebedo ka wajiwo oganda wa mondo nyakwe kamoro amora magintiere watimo campaign yo mokwe nikech yiero en gima biro kawuono to kinyiero onge to in kaka jiranda kata in kaka ng'ama nyathiwa wan pod wabro dak kanyakla yiero kono beni pogowa yiero ken dao yiero en mana ni mondo in bende duondi mondo winje debe nikech mache jatend medwaro ni mondo timanga mondo dio o represent him kamano awinjo kiwacho ni useketo kenge makare keto miyo gi code of conduct mondo mi giketi ogrimiti mago jok mochung kod duondo bucheu ok ang'eyo ni ok in independent candidate bende ok ichung'in to nyisani to independent candidates to koro kogi kar code of conduct ni ma iketi ogrimiti ni wan kaka duondo bura ni wabro timo ABCD magi ma ok oyienwa timo jo independent candidates bende gin kod ogrimiti machalo kamano koso gin answerable ne ng'awa independent candidates they are answerable to the IBC gichunke gin ana chunke an koro gin bende chik mane IBC kato girimiti ma IBC no keto gin lekro gi political aspirants gin bende ne gitsani kore gi IBC en mane koro one part marwa ingini IBC wane ma wakao mzigo sama kaka in aspirant idhi timo makosa oko kati goyo ng'ato kati kelo problem kamoro the blame kata yuagro kumbiro ne chama koro wan bende wanyiso aspirants mamekwa ni sasa makosa mora oyudi wan kaka party okwa bikao mzigo mar makosa mari maina manitimo gima wabro timo ni wan mokwongo wabro goli kaka jakanyo mar chama kwase goli kaka jakanyo mar chama nyiso ni koro kata bendera mani dhi chungo docha party ticket mani wami chane be koro watimo nade be koro waketho kamano koro independence gin kore gi IBC gibe ka gitimo makosa mana kaka candidates mamogo gin bende penchi ibrolu kende kaka dwaro gi kama koro gin party leader mar gin mana IBC gin party leader gin jo IBC gin their answer to IBC kama ero kama nya omondi bakoyo okang'eyo ni un bende kaka donor bura mar uchungo jatend piny owacho jatend piny owacho ne wan gi lek mar chungo jatend piny owacho to Jeff Gimano duogo miwa kora nwaluongo bura mar chama National Liberal Party ma ne anyiso oganda wa kendo na nyiso kaka jagoro maduong' kijana jagoro maduong' wa chama ne wawuoyo kendo ne watemo twak makare ma wacho ni ka waseng'iyo kaka yamb piny kudho Jeff piny yuago lokruok to ka piny yuago lokruok nokwadwa beta gi jachung' madhi laro kom mar ker mondo koro wameda numbers ni koro wan gi statistics ni chama ni gele malachungo jatend wadwa ni mondo wachung ng'ano ma wang'eyo ni nyalo kelo lokruok kaka idhi kombul
kanyendo kane higa ochakore ne wan gi lek mar bedo gi jachung' mar laro kom mar ker to ne waduogo wuoyo kaka oganda mar jochama kaka the leadership mar party mane wawinjore mana nyisoge ni sani endi piny oselokore to ka piny oselokore neno kayamo sani endi oganda mar Kenya te ywak ngima osebedo matek ang'o mamono wariwo lwedo kamoro achiel nikech piny ni ok rum Kenya pod biro bedo Kenya to waungo lwedo achiel ng'ano achiel mang'eny jo piny ni godo gigeno kane wase nikech wan go options ne wanyalo dhi e Jubilee kane wanyalo bet e NASA kata ne walo chung' kiwan koro kane wawuoyo gi jatelo mar chama party leader mane dwani mondo jo lar kom mar ker senator Manyamira ne wawinjore ma wawacho ni koro en bende owere gi gombo mare mar lar kom mar ker mondo wariw lwedo mondo wakony Raila Amolo Odinga mondo odhi okaw kom mondo olos gima jo Kenya koro una kaka duond bura mar wacho ni uriuru kod NASA ero kauna nya omondiko yo bro kaw yo matin kod bugo to bro rango ni to IEBC to nitire kod ikruok machalo nade ne yiero madhien yeri ka to dwaro ni to weche mag kwe ka achiel kod weche mag siasa ma ok mag kweda uketo e okang' machalo nade kaka un jok ma hotel ne duond buche mantiere pacho kaendi ma indien kuko mar wach oranje Fulombaka. Era Malulu TV chakarwa ki thuolo mar ariyo ma indien chieng' mar kuku mar wacho odiochieng' ma kawuono antiere kod jagoro mongirore mar duond bura achiel e pacho kaendi mabende koro temo nyiso achiel ka achiel ikruok ma gin godo ka oganda ikore dhi e yiero mar dwe mar aboro ka achiel kod geno ma gin godo kuom IEBC nikech gin bende gin kod jok mochung' koni kod kocha e laro kombe mantiere e pacho kaendi chakarwa ki studio mos oganda wa ichaki wach ni gi nyingi kamano jowinjowa jothurwa anilong'ano mondiko yo ane jagoro maduong' mar National Liberal Party awuok Homa Bay County Kasipul constituency. Ero kana mondiko yo kan wadhi e yuto ne wawacho wach mar independent candidate macho ni party leader margi NIEBC. Kamano. Okanyo ni nyalo nyisani to fet mar independent candidate sani ere gi thoth ok mane gweng'wa mag Luo Nyanza kende gintiere Kiambu gintiere kod ma opogore Kenya kaendi. Iparo ni the rise of independent candidates mobedo higa ni eri onyiso nang'o to moloyo ne un duond od buche koso une mane odiyo gi matek gi weche mag welo momiyo koro wacho ni oyo wan ka koro ok udwar miyo wa hakiwa wan wadhi chung' kaka wan wawegi. Edonja mokwongo wach mar jogo mochung' higin independent candidates makosa ni nuwuok kuom jood bura ma wantiere godo sani MPs jood bura gine mane kelo chandruok ma koro wacho pe kani nikech inya paro ne giloko pend chike mag yiero higa 2016 magi wacho ni sani endi ni ka ise participate e ODM kati participate e chama mar National Liberal Party kata chama mora migomo ni chunye ni koro ko yie ni muri chaki chikri wuo kaka kichaki chama machielo gini makoro wikelo tabu duto Kenya en a multi party democracy state oyie ni mondo ibedi jaod jakanyo mar od bura mora meneno ka in godo gi thuolo to gin negiringo kato gikadho chik ni endi kane oging'eyo to chik aina mane gikadho Jeff kadwa nyisi wach mar independent candidates anda gomo mondo wuogo ganda wa kech masa ni kora wuoyo gi jothurwa independent candidates ma wuok e thurwa akwayo ni ka giye to gimiwa yweyo jasiasa usiko mana ni omaya yes ero no mai to sani koro wang'iyo uru bigger picture wang'iyo uru picha maduong' Jeff ingeni sani ndi mondo ne wuodwa Raila Amolo Odinga na yudo flag kata an owuon e chama mantiere National Liberal Party ana jatuo to no chula mana wuoyo go oganda wa mag jo chama manyiso gi ne yawa jothurwa sani ndi ywak gidwaro lokruok wato sani koro kidhi Luo Nyanza kuma wan wawuokie jothurwa siko nia ni nikech kono no ma Jeff kata nikech kono no ma osiepna nikech kono no mayo ng'ata ni an koro kadwa dhi go kura penyo mo penjore nia Raila Odinga mondo ne yud flag ining'eyo kaka notaka jakom tich matek kabisa mondo no yud flag mar NASA
flag ni ma nyako ma ngata ne dwani mondo dhi okendi ineno ka wuoyi ma ukambani ni ne dware ya wuoyi ariyo ma Westlands ka ne dware Raila otiyo matek muchako keto kendo wuoyi machielo ma hoho marokak adieri donge wabere joma jobola wabere joma bende wang'e sama wadwaro gimoro iorruok ne sani ndi wadhi e lweny to kwanye dhi e lweny ka wan wawegi wasepogore tingeni wan ka wawegi wasepogore wadhi gore gi joka kata to jogi neno ka sani koro giriwore kendo gitiyo matek kabisa wan wasiko ni sani ndi koro ne an independent nyaka dhi mana nyaka debe in sani neno ka sani jatelo mar piny osebedo kuwuoyo gi jogi ka indiko le kacha kamoro amora modhiyo kuwuoyo kendo ko wacho ni mondo ng'ani mondo wene wani ineno ka joguluro duonde wan en wich kuot ni jakom Raila Amolo Odinga nyalo dhi Siaya thurwa to jakom wacho pache to ni winjo ni jigone jakom koko an penjo mapena niya wan tiede gi liech onindo oketi walarore na puoyo kom mari MCA piny karka kom sani koro wagore ne malich ni ng'ano kele sani walarore ne MCA walarore ne governor walarore ni senator ni nyaka dhi nyaka debe kombe gi ng'at mano kelo ya kadi no ken jakom kata ka wuono do kirenge ndara ke wacho niya nikech koro no ma MCA mara an koro kadhi go kura nitie joma wacho ni ok dhi go kura nikech oma MCA nikech no ma MCA koro ok gigo nango koro ni ok dhi go kura nikech koro no ko yudo haki ni haki en haki mari rumo gi MCA tan penjo mapenjo ni so ne kano dhi luto mbulu to no dhi luto mana ne en odwa ma dhi luto ne MCA no ma ni koro Raila en odhi konyo Raila en odhi konyo Raila nikech koro ka ng'ata ntiere debe tadhi luto ne ng'ata mondo konyo godo Raila bende Raila ok dhi konya do nyiso ganda wan Jeff kadi be ni jaluti bet kamoro wacho ni koro nyaki gochne mara ja independent waweru chando Raila kalo kwanyisi za Raila ne kare koro gimitim jakom kaw kom ni mondo me one of the principles imiga taka lozo kata mi ng'at machielo mokwongo Raila ngino kira ni bet mogo university to ng'eyo mai ndi nikech ng'eno ganda gi chandore onge chi mara Raila bro ni nikech mokwongo kenjo wakar Raila is rated kaka one of the richest people in Africa enano Raila onge chanduk moro mora machande Raila gore ne an gi in Raila gore ne nyaminwa moro mane oseyudogra osetimo kosne to pod onge tich Raila gore mondo koro kiny ayude ka bech mogo bende bebe ni wanyalo chieme to ka wan wawegi wadwa larre ne apuoyo ni MCA no ma ni koro anyaka dhi ago mana kone ne MCA mar ariyo inyiso awinjo ka giwacho thurwa mar Homa Bay Fusionea ni koro diere kaka wadwa ga kura chaba wadwa chada kaka wane mwadwa en zigzag Jeff ineng'eyo kaka parliament tiyo ng'e jothurwa dware mondo samoro bende wayude thuolo mondo wapuonjre uru ing'e ni samoro ki puonjne ber onge tiende waye Raila ni kura wago malo kujo wasemiyo Raila kato ni koro diere kaka wane mwadwa keke kaka wane mwadwa ing'e maber niya to dong demokrasia emo yiene gi mondo miyo keke bed zigzag kuma wasichope sane niendi nyaka wang'i picha maduong' niya waseyiero Raila en president Raila ni onge gi wajumbe mag ODM kaka dwarore kik ng'ato wuonde niya ni ng'ato koyier gi independent obiro e parliament karka ni koro niya ni pod odhi luwo chik kaka dwarre ma endi ng'at mane oseyudo adhola itiende sama osebiro karka ok inya control kendo en kech pod en gi lit moro e chunye obro timo kaka ene modwaro Jeff neno ngima mar parliament ka osetimore ntiere wajumbe ma osekelo kata bile parliament to nikech oluonge bathe kando ogodhoge bor iyudo ka koro kendo sama koro idwaro votes ma koro idhi go kura mondo bill ni okadhi kata bill ni mondo fail en koro onge en koro ringo la seche koko tuo seche koko no yudo committee meeting odhi loka seche koko ka ken nyathine tuo ne en ka kuni to mar ariyo ing'e maber niya budget matayo sirikal mar Kenya ikadho gi bunge ndalo nosekadho mane wacho gania ni minister mar finance jatend migawo mar omenda ni gima no wacho e kaka wachno nirumo kan tinde parliament has everything in fact minister timo mana paperwork gimora more ntire bunge kan ini wacho niya idwa yiero ng'ati independent isekele bunge ka kisekelo ng'ati bunge kar ka kaito koro kiny idwa kadh budget en koko chako sungore niya donge nutama certificate mar ODM koro mondo manya uru sami isetamo Raila budget Raila dwaro ingo gi sirikal ne nang sama Raila onge gi budget kaka owacho ni koro wang'ni Raila winjo wacho maber niya en odwani mondo ogol pesa ma sirikal omako Nairobi kar kani sirikal teru olni atamala 15 kende ne counties Raila Odinga wacho ni yawo miya uru jogo madhi konya tich mondo agol gini atamala 15 akete 45% mondo gwenge wa mondo dongre kiny kusetamo Raila budget parliament kari 45% ni biro bire county mokoro wagore nene MC makoro igore nene
mondo MCA ni DTA county kacha maber kata mondo governor DTA county kacha maber pesa nyaka wuog Nairobi ka. To kane ung'eyo kai ma indi maber kamano, ang'o mane mondo ng'e ni to koth dhi chako gowa kuma chalo nade? Welo dak ne tim maber mondo mi oganda obed satisfied. De gin satisfied gi welo de wacho ni oyo wan kaka chama mar Ford Kenya, wan kaka chama mar Amani watimo welo maber kendo jal moyudo en ng'ane ino loyi ini bro support ng'ane. Ang'o miyo san iwak biro bang'e ka weche nosekethore chien. Ke jo independent gi bene gi ratiro gi feel ni oyo jo piny ne dwara to ulorona uging'ona gi omiyo gingne gi ok ging'eyo. Jeff, mokwongo adwa nyis jo Dhurwania, Raila nokotimo yiero. Baba ni samani timo yiero, Raila nodhi lemonwa Israel. Kane Raila oduogo, Raila nonyiso wa lek manoneno kane ni Israel. Raila nonyiso ni nosetudore gi Jawar osenyise kaka Kanaan dhi chalo. Sani endi koro jothurwa wacho niyo Raila ong'eyo ni Raila omaya. Awinjo ka jomoko wacho ni ng'ene Raila ni en makoro oketho chama. Raila notimo yiero kuno. To mar ariyo, jothurwa be osiko mana niya omaya. Omayi ma pile. Neneno gima notimore Thurwa Kisumu, gima notimore Thurwa Migori. Iro ni ng'at achiel iwacho kawuono ni en moloyo. Imiye certificate koni. Kiny kendo returning officer chak ringo kendo chak miyo certificate kama chielo. Independent gite ne gin gi thuolo mar ringo kendo dhi e court. Jogo mano dhi e court waneno kama ok adieri court no amua. Kuonde moko court no wacho ni chama notimo yiero yo makare. To koro kata ka wawere gi mano, mind gi mano setimore, magi mano sekadho. Wang'iuru kuma wadhi. Kaka wamedo pogore e kaka gin bende bayo. To bende we anyisi. Oganda moko gi bing'e ging'iyo amos. To sama ging'iyo wa gineno ni koro Thurwa kujo chonde watemo pingo duond wuodwa. At one given particular time, Jeff, nyaka wabede gi jatelo ma bende miyo wa direction. Okonya bedo ni wan jotelo ki wan ng'ata ng'ata jatelo ki en idwa timo kaka in eme dwaro. Wabede ni wanyalo kawre to wawacho ni gisane nindi Nyasaye ogwedhowa gi wuodwa Raila Amolo Odinga. Wawuothuru bang'e. Wamiyo uru teko ma watene uru kaka sadwa. Ung'eyo maber jakom osebedo ka ywak ni my last chance. Odong' mana gi risasi achiel kende. Koro risasi achiel ni wan wawegi wasichako golo risasi ni. Mana mos kata pok wachope debe. Risasi achiel ni tayari apani jomoko dwa kata kwali dwa gole e saka kachani machieng makoro uchopo ni koro jakom dwa fire koro jakom is firing blank. To mai ndi chako timore kamano nikech jothuru siko niya ana dhi yiero ng'ata gi independent. Yes, en yiero mari, en demokrasia ni nyalo yiero ng'ati midwaro. But gima wiwa kik wil godo ni Jeff, jakom ok many president, jakom ok many tich. Jakom ok dwa ni mondo ndiki tich gi jo Kenya ni mondo oyud salary. Jakom dwa ni mondo okony an gi in mangemo bedo kudo matek. Erokamano nya Ishmael mondiko yo wach ni mogik ne oganda wa kai ng'iyo picha kucha chande. Ne oganda joluo wabedo jombola, wabedo jogo madok chien. Yiero krum kata jogo mano oma 2013 kata jogo mano siko ni anoma kata Raila Amolo Odinga DD madieri mun kose mae to onge chieng' mar jakom nokawo wach mar ni en nyaka beda president kadi ne jakom adieri chuno mar nyaka en mobed president dino koro wasewito oganda wa mang'eny wadoguru chien wamiuru Raila thuolo mayot mondo wakonye uru mondo dhi oyud kom nindi ka wayudo kom ni to kata in mane wacho no mai no podi bro yudo kamoro mibete Kenya duong' tijo kru. Erokamano nya mondiko yo kuom paro machalo kamano mana Secretary General mar duond bura chiele pacho kaini bende wacho ni sani ere gentiere kod ikruok makare mar dhi yiero kendo bende girango kaka IBC bende dhi nyime kod ikruok ne yiero gi kanyo no ero wachope giko mar kuku mar wach odiochieng' ma kawuono kod Jeff Lumbaka goni erokamano kala geno ni kacha kaluongi biro do thuolo mondo mi bi iwuo kod oganda marwa. Oretu masani kawuok e TV.